chunya gone Nyasach nyiseche erokamano nikech ne luongone mondo wayudo ka yiena mondo walem kaeto wachaki. Wamiyo nyingi duong', wasego erokamano. Gima miyo wamiyo nyingi duong' nikech onge nying machielo madimi duong' moloyi. Gima miyo wagoni erokamano nikech iwacho ni erokamano misango moromi chamo. Nyasaye mangima, aketo studio ni lweti. Nyaka an man kani an jatichni ka ok itiyo gi gima datim. Kumano achiwora e lweti. Aketo joneno kod jowinjo e lweti Ruoth. Injili ni mari. Studio ni bende aketo e lweti, igwedh wuongi, igwedh ji duto te matiye iye kachakre malo nyaka piny. Igwedh nyaka joyalo mosekawo kinde mondo giti tichni ka gidwaro mondo gilok chunje mag ji. Asemiyo nyingi duong' ratego Ruodh Muma. Eri an ka Baba, itiyo atiya. Imi ji winjo malach, imi gi lokruok mar chuny kitimo honni. Erokamano ne message mimiya sani nikech mane idwaro mondo awachi. Nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya odendo Nyasach Israel gana gi gana. Chunya winjo mondo awache wach maromo malero miya. Adwa somo kodi kiyiena to ikaw muma. Adhi some muma mar loko machon, yani kisungu luongo ni King James, ratil. Wuok 10 matindo 10 koda Rieyo. Kadhi piny. Yiena wasom kodi. Kendo Jehova nowacho ni Musa, rie lweti kuom piny Misri ni bonyo mondo gidhi kuom piny Misri. Gima pe osewacho. Musa norieyo ludhe kuom piny Misri. Kendo Jehova nokelo yamb ugue manokudho kuom piny odiechieng'no duto kod otieno duto. To ka piny noru, yamb ugue nokelo bonyo. Kendo bonyo noidho kuom piny Misri duto gi pinyno e lak piny duto mar Misri. Ne gibedo malich ahinya. Apako Nyasaye maduong'. An gi wach matin kabisa gik masomogo matin kabisa. To alamo Nyasaye ma Nyasachwa mondo Roho Maler okonya e yo moro amora ma ok anyal konyo. Muma wacho ni Nyasaye nowuoyo kod Musa. To nyise ni mondo Musa orie lwete, yani Rieyo Lwedo, rieyo kaka rieyo ni kama. To ndiko wacho ni nokone samo rie lwete no. To gik moko dhi timore. Achiel kuom gine en dede mar bonyo ne biro piny Misri nikech sandruok mane Jo-Israel nigo noromo chuny Nyasaye. Omiyo Nyasaye ne dwaro yo motimgo gik moko magalagala, gik moko mabuogo ji mondo gol nyith joge e lwet wa Farao, e lwet chuny gi tich matek. To wachni nokawo Musa muda, yani ndalo mang'eny ka Musa lamo kuom wachni. Kowacho ne Nyasaye kuom weche mag Jo-Israel gi chandruok gi gik malich manitimonegi. Nochopo kama Nyasaye nowinjo ywak Musa. Mokoni gima koro tim sani, rieyo lweti. An be ka ayalo wach ma Ruoth omiya tadwa na wuo kodi. Nitiere weche mosesandi. To lokruok onge. Pi wang'i osechwer. Onge. Isewuoyo. Onge. Chunyi ma iye oseparo. Ji boseyanyi. Ji osewuoyo. Ji osego mbakani kata ka ji ochokore kamoro. Nikech onge yo. Gik moko matimore kuomi ok beyo, richo. To wachni nokawo Musa garama ka gik matimore kuom Jo-Israel richo. Ka gine piny mar twech, piny mar Misri. Ka wuoyo kama, ibi ing'e twech ma intie. Ing'eyo twech. Awach nade, jela ma intie. Omaki, otweyi. Koro wachni noromo chuny Musa. Nochuno Musa mondo odog iri Nyasaye ma Nyasache kanyo ok wasomo. Gima ne kelo Nyasaye mondo wuo kod Musa ne nitie. Nyiso ni Musa nolamo Nyasaye mochopo e kiwango makoro Nyasaye koro wuowa kode wang' kod wang'. Podi pok ilamo Nyasaye, podi. Kata wach na salam baul, duok podi.
Musa nolamo. Nitiere lamo moro ma ng'ato nyalo lamo Nyasaye. Ma Nyasaye wuo achien kama. Awachni, gima ne kelo Musa wuoyo gi Nyasaye ma Nyasaye duoke, nitie weche mane wacho kuom jo-Israel. Nitie paro mane paro kuom jo-Israel. Nitie gik mane timo maricho ne jo-Israel. Gigi te ok ni Nyasaye ne ok ne, noneno. To kata noneno, to norito Musa mondo wachi. Winji, chandruogi Nyasaye nigo. Oneno. Oriti. Ji nyalo wacho kuom weche madongo makiwinjo ywaka ka Nyasaye. Mato agikuro to chakore nade. Mago notimore kuom jo-Israel ka gin e piny twech. Kendo nyaka ng'ato moro migeno kabisa nyalo wacho wach kuom mipenji ni ochako Nyasaye. Ma be ng'ane adier, ma ng'ane. Nikech ok ni par ni gimo timo no do tim kuomi, gimo wacho no do wach kuomi, paro no do par kuomi. Yes, nyalo chandi. Kata kamano, dhano en dhano. Onge chieng' ma dhano nolokne do bede malaika. Dhano en dhano. Onge chieng' ma dhano nolokne mobedi Yesu wuod Nyasaye. Dhano en dhano. Kawuono ber to kinyo rach. Nikech kapod wawuotho e ringruogni, e kiru ma Nyasaye noketonwa ni, kiruni, ti gik matimore mok mor Nyasaye. Ng'ato nyalo wacho wach makibet piny ka kore ywak ne Jehova ti kore puotha chak gikore. Bed ne jathek, ohewa, motama Nyasaye. To wachni notamo Musa. Mang'o chuno Musa mondo dhi ir Nyasaye kende kowuoyo. Matich matek mane kawo Musa ywak kolemo otweyo. To ang' Jehova winje. To Nyasaye wachone e Wesa 12. Kendo Jehova nowachone Musa ni koro rie lweti, rie badi, rie lweti mirie. Diko wacho ni kare nitie wach ma ka Nyasaye omiyi mondo tima. Time ma kada ji nene korach, intime. Time ma kada chunyi kende buran, gima Nyasaye wacho ni to tek, tima. Nikech kako wacho no, biro timore makata jachieno yie, koda wasigu yie, koda wasigu dagi, to Nyasaye biro amalo mondo time. Nikech muma wacho ni ka Nyasaye wuoyo kod Musa, to kone ni mondo Musa orie lwete Musa orie. Ok nokone ni lem, mano nyiso ni lamo chope wang'e, oselemo. Koro lamo chope wang'e. Koro duoko biro niya, koro rie, koro kik iwuo, rie. Miye dhogi kirieyo. Nitie lamo ma Nyasaye nyalo miyi direction to follow. Nitie lamo ma samoro duoko onge nikech ok chal kod wach Nyasaye. Okone Musa, kendo Jehova nowacho ni Musa ni rie lweti. Kendo Jehova nowacho ni Musa, rie lweti kuom piny Misri. Yani rie kik iwuo, iselamo moromo. Sa ogik, lamo gik. Ogik e kiwango mar lamo, ogik. Ka ng'ato gero ot mar permanent to wacho ni asetieko oda ogike Linton. Ing'eni Linton kosegike to nyiso ni otorumo. Mudongo to koro yot. Koro Musa nolemo mogik kamoro, koro lamo gik. Nyasaye koro kone ni onge wach machielo, muwinja wach ni mondo wachi Musa. To ok adwar mondo kodi wuo mokalo kiwango. Nitie wach ma ng'ato nyalo wacho mokalo kiwango. Olema to akia kaka wach. Ng'ato nyalo wacho wach kuomi bende mokalo kiwango. Ng'ato nyalo timo gimoro kuomi mokalo wach Nyasaye makoro kodonji. Nyasaye koro koni mat kono okadonje mama okadonje lweny ne dwa thego iyo mayo maonge wach. Muma wacho ni Musa no lemo mochopo kama koro Nyasaye okokoni ni lama. Muma ne wacho e Wuok 23-25 wacho niya,
ni unto unulama an Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasachu. To an agwedho. Tene nitie kama lamo koro time gimoro. To nitie kama kalamu sigik makoro ogik full stop ogik. Nyasaye chungo lamo no koro kon koro gik ma wachu ni mitim, ma wachu ni emitim. Okoni koro riere lweti meriena kochomo na Misri rie. Ande kalero maber ni samane Musa Rieyo Lwedo kochomo Misri kama rieyo. Tende niya kare Nyasaye omiyo wateko makata okiwuoyo. Wachi ni chanda gi police kata ka idho mtoka to wachi ni chando chunya Nyasaye mondo chieng' moro fulfill this promise in my life. Wachi ni chanda kabisa ni ka idho mtoka police man mane okuwo police okuwo to mtoka go mana break kanyo to ka mtoka ne dwa kale that side to siemo na ni osima okuwo police okuwo sema ni to inene kama to driver go mgomo to kadhi kama polisi wacho ne mana muri ni kubwa kuliko mwenye kutoa chik duong' malonga mogolo chik to mane kaka chik Nyasaye chal sa kukoni stop it kukoni Nereah step out kukoni stand still stand. Kukoni you not need to fight in this battle. Kikikedi welwenyo. Amigi ma yot malich kaka police team ore barabara. Yot. Dwar Nyasaye manyalo chalo kod kit Nyasaye man kuomi chal kod police. Yani dak mar Nyasaye mo dak go kuomi. Tich ma Nyasaye tiyo kuomi ochal kod police. In kitimo nene Satan to gaga uriti konya kanyo denja mantie mache maliel kanyo kabet itimata kamane Satan we chando rigi weche mang'eny ndiko wacho inyene kete kawuono wabiro miyo ji chinde muri sane ne kwa serere Lwedo kama nikech ang'eyo teko man kuom nyinge Yesu Nazareth. Muma wacho no kone Musa ni riaria badi jal mowuoyo ok janabi jal mowuoyo ok ja ote jal mowuoyo Nyasaye mangima majechwech koni ko riaria badi rie we chandri weche mang'eny se lemo moromo koro we chandri rie to ka Nyasaye no kone Musa no rie police dong rie ni lwete titi sheria kawuono wabiro nyiso Nyasaye gik malich machando chunywa nikech osewacho ni koro wariaria badwa onge no otherwise riaria badi kone Nyasaye gima kore dwaro Rieyo kada kan ich manjofni ko mababa iweni tiereru tie tanka tie train tie gari marireru rie badi to badi ni kare Lwedo ni mantie giteko koro ne kada ka koro gimor ka diendi juogi ket lweti nikech Yesu Nyasaye wuoyo kod Musa mokone ni koro rie lweti rie to bonyo bire piny Misri kech sasand joga morom be nyeyo ni chandruoge romo chuny Nyasaye kendo gik matimi ok mor Nyasaye kaka nyithindi rahan ok mor Nyasaye kaka wasigu wuoyo kuomi ok mor Nyasaye kaka ywa yembofwa ok mor Nyasaye kaka irwakie kemba ok mor Nyasaye kaka idhini achuoga ok mor Nyasaye kaka isando ngimani isando dalani isando pachi isando kothi ok mor Nyasaye. Chandruog jo Israel ne komoro Nyasaye omiyo kone ma Musa ne rie Musa rie morge Musa ne ok kal gima Nyasaye kone kukone ni dhego ati amchike to mane motimo kukone ni koro thuol mar mula to mane motimo ang'o miwinjo chunyi ma Ruoth wacho mondo itim ang'o ma Nyasaye dwaro mondo itim nikech chandruogi osechope kuom duong' mar Nyasaye mondo Wuok 3:7 ni ywak kod chandruok gi chuny gi ting' matek mar Israel nochopo e nyim kom duong' mar Jehova mi nochune mondo olor piny olor piny e lo olor wuoth gi tiende mondo dhi ores jo Israel mokone gi naselor
mondo resu. Be iwinjo ka nitie wach moro midwaro mondo Ruoth olor sani mondo resi? Okone gini an Jehova aselor. Asewinjo ywak opong'o chunya. Kora lor mondo resu e lwet wasiku. Eman ba penji be nitiere wach moro mineno koromo chunyi misechiwo ne Nyasaye Ruoth elor olor gi teko mang'eny, olor gi fujo. Nyasaye lor gi ukatili mar polo. To samo lor gi fujo biro tiyo marach ne wach mosechando chunyi. Mane be gima lore kende. Ok ing'e ni ka Jo-Israel ywak to Nyasaye wacho ni aselor, asewinjo ywak gi chun gi tich matek. To mano kendo mi aselor, alor mondo resu e ting' matek ma jo-Misri oketowe. Koro nitie wach ma kochopo chunyi ma iye to Jehova lor. Olor adier motim dwarone. Nolor mokelo bonyo, lor motim ang'o, lor mokelo okelo gik mopogore kolor nikech chandruok jo-Israel. Ng'eni sama Nyasaye nolor ema nokele nyaka thuonde mane ochamo thuonde mag ajuoge mag Farao. Sama nolor ema ne pi olokore remo. Sama nolor ema ogwende nopong'o e piny Misri. Sama nolor ema bonyo nochame piny. Ka Nyasaye olor mowinjo ywak mokoni asewinjo wach noromo chunya kora lor. Nyasaye nyalo timo gik moko makala malich min miduogi koni mayo. Nyasaye te chake nadi. Pok ilemo podi. Kawuono wadwa lemo kodi. Kawuono walemo kodi mondi ne Nyasaye no gi wang'i. Ine ruodhi no. Ine ruodhi lelano. Ine ruodhi lwenyno. En mantie pok olokore. Biro ko bilokore ini lokori to Nyasaye pok olokore. Dwaro ni timo to Nyasaye kowacho notimo. Ok en wuod dhano madoriambi. Okone Musa ni koro rie. Ang'o miwinje chunyi? Iwinjo ang'o? Be nitiere gimoro mo chunyi kanyo midwa ni koro iketi e lweti nikech lwedo nigi teko. Namba 13 wacho niya. Musa norieyo ludhe kuom piny Misri. Kendo Jehova nokelo yamb ugue manokudho kuom piny odiechieng' duto kod otieno duto. To ka piny noru, yamb ugue nokelo bonyo. Orieyo lwete. To sama mumo wacho ni ka Nyasaye nokono orieyo lwete mondo chom piny Misri, to orieyo lwete kama like this way. Hivi namna hii. To korieyo kochomo piny Misri. To orieyo lwete no kendo kelo yamo mar ugue. The east wind. Yamo mar ugue. Ne sama yamo mar ugue uko. Nyalo dhi gi ndulume. Nyalo dhi gi jochiende. Sama uko. Unyalo kelo ber. Unyalo chungo tho. Sama yamo mar ugue uko. Makoro biro matek yamo mar ugue. Kalambi osechopo e nyim kom duong' mar Jehova. Ma Jehova lor. Mowacho nosewinjo. Koro lor. Mondo resi. Unyalo kelo yamo mar ugue. Matiek wasiki te. Adier. Milamo maber. Nyasaye nyalo kelo yamo mar ugue. Machak chwe nyithindo mag rude i. Yamo mar ugue. Nyasaye nyalo kelo yamo mar ugue. Manyaka wi manyo glass wi yuleng'ore gono masande mag wi no tore teno. Nyasaye duogi mapang gi level maber. Magibed mochanore mapachi duogi. Ne kata nyose kawi moteri kuom jochunje mag piny ruodh mudho mane bona piny. Ruodhwa kukelo yamo mar ugue. Unyalo golie piny ruodh mudho moduogi kama wiji bedie. Awacho niya. Kodo se yanyi mutweni misigo winji. Tiere yamo mar ugue makirie lweti maber. To Nyasaye dwa timo go gimoro sani. Monadi ma Nyasaye osemiyo nyithindo ka kargi noseng'ad oko. Chwadi mosemi tich ka kargi ne tich onge. Apenji. Adi moseduog tekogi ka tekogi jachien nowito. Adi michieno kawuotho to Nyasaye osetimo negi on. Aworo Nyasaye mangima. Nyasaye no nane kokelo na fourth year university, Kenyatta University, not Kenyatta, Nairobi University. Ka nyathini fologa injicha. To nyathini negi
chandruok ene fourth year Nairobi University. But this is the giko mar chombe. To nyathini owacho ni kowuotho to ng'ato make ng'ani to okone. We utugo gi Nyasaye korie bade kama. Mayam ugue biro yamo mar ugue. Ndo samoro konindo to ng'ato biro golo onget kuome elo a fourth year university. Kora pinji kanga musomo mo elo buk moloka taro manyalo yango gwal mochako twang' moe ko gwal wuotho ema jachien chieno. What about you? Who are you? Jachien dhine makata ene class to tete marie mogore pinye class nyingi wadgi computer kete mbelene kete laptop mbelene haijalisi satan mano kubo satan nini computer be okupoge ni ne fourth year university be okupoge ni graduate okchande bende jachien okchande ni chamo msara maduong en kobiro mondo kethe to ketho no sando Israel piny Misri manya Kenya sayo winjo ywak gi mokoni koro to lor owacho ni samoro ko bet kamoro to jomoko biro to nyiero kode manyier matek mama e gigene we utugo ne jachien to Nyasaye mayalo kawuono no deliver this man from the Satan's claw. Mino bedo wuoi yi mano gocho no koni nyaka na ai kanisa aseneno Nyasaye gi wange ni tiere Nyasaye awacho ni mari no pod yot mano ok nyatamo Nyasaye oktami koda gi wuotho kodi gigo kodi maka magi mak lweti oktam Nyasaye mayalo never okbitame ang'eyo jal mayalo ang'eye gi wanga kama ang'eye asenene en mayando golo na nyako morwake nam en nam monyuolo nyithinde nam dhodho nyithinde nam to en koda okoka te nam kucho dhodho nyithindo Nyasaye mayalo nigi mbi nigi teko nigi hono nigi loch nigi duong biro timo gik malich obiro bara okoka oyecho to dhi sama yamb ugo biro Nyasaye nyalo yecho gik maricho to kala kose yecho to chak duog kendo kechan gi teko masama na golo jachien kona ni tima yago injo mo chunga dot marite gi dongene sami gole ni biye kama inti ini wuoyo gi ng'aka kara wuoyo gi ringruok chuny onge sami go koni dongene na modho nyithindo tin kidwa mayo wago to nyithinde ng'ama dhi dhodho en motio koni ni nyithindo monyuolo nwagi e motimo go misange piny ruodh mudho Nyasaye nyalo rieyo bade kata sani hekana gole muri ni chunje marichogo tugo ka Nyasaye nitie Nyasaye kanitie Jehova Jire El Roi Adonai Jehova Shama El Shaddai ka entie ang'o ma dichung' e nyim Nyasachwa ang'o kato bede Illuminati mogurore moling ti okonyal chung' e nyim Yesu misinga okochung' e ka jochiende gi nogo nduru mar penjo an be kora miyo gi mun ke ang'eyo teko ma Yesu miya teko ma Yesu Kristo ma Nazareth miya teko ma wuod Nyasaye miya teko ma Yesu nothone msalaba Kalvari mowacho ni teko te koro kaw to semiyo na penjo gi ni to koka gichako njani nyako no ne giluongo ni be ing'eyo ni jachien nyalo miya nyaka nying kich sekawi koro in jatichne ekana wuoyo gi jochiende manyisa na dwa ng'e sign maungo ere gima nyisa ni nyathi ma nyako ni norwake piny ruodh mudho mukete na to keto na kama akoni mana chiela seneno machielo kech ung'eny gi signs machielo no timo na gi mang'eny moko chondo nyaka nyisi gi esama the soul of this lady ne duoko wuok e piny ruodh mudho ne ok oyot taworo Nyasaye makelo teko mar wuoyo chunje mag piny ruodh mudho nyathi ma nyako ni ne nigi kogno kineno kama majoko konana waweni go nyathi ma nyako ni yando gocho na moko ni Nyasach Nereah mbewa aworo
Tine nien bende akia gima no woro koda ne okodwa e pincha akia an kon Nyasaye Nereah mbewa aworo tindo mi anyalo lemo. But the time mane chunje gi kawe tingeni no wuok e tweyo mandalo 21. Koro ok ji duto tema tweyo gin jo Nyasaye akweri ondike mo mati jote ni nyaka jochiende bende tweyo ne gi tweyo ka gi ramo ne ok gimodho pi kata bilo gimoro nyaka gitiek ginego Paulo. Koro ok ni kitweyo to koro ng'at Nyasaye inya non kit tweyo mitweyo go non itweyo mane itweyo mane. E kinde moko kadhila me got ta yudo dhako matweyo ma jog dinde mag aywaga to jachien e tweyo ne dwe ngima thimno. Koro ok tweyo ne nitiere Nyasaye moro teko moro mo amalo, teko mar musalaba Kalvari, teko ma pigi remo nobedo ne gi joneno. Wachina marino mane abiro tamo Nyasaye mayalo ok tama kweri. Kel teme Nyasacha gi chandruogi no teme anwacho gima an go gadira 100% to right nango an ruoth no chira dir jomotho tem Nyasacha. An Nyasaye no chango iya man gichino oto makore chwich tem Nyasacha. An Nyasaye no nego na juoga tem Nyasacha. An Nyasaye no pudho na nawi ko pidh na dala tem Nyasacha. Ne no mako na jakuo gise pak nyaka jajuok mokelo na yath o mako mo toyo kasitima e dala na muchung tir nyaka wuyo kokodhi ne teme Nyasacha ni tem nyiseche to thoth nyiseche ng'eny kabisa lakini asai temie mara ne dichiel ka onge tiwe iselemo gi kinda iseleme kona ka kona moketi gik moko kuomi iselemo mokoni ni dhiadhia pukichopo dhiadhia iselemo ma jomoko bendo koni ni poke yoak hami chandro kosiko teme Nyasacha. Nyasaye ma Nyasacha nigi teko mang'eny ang'e ber Satan ok chunge nyime be ok buoge teko Nyasaye no ema buogo jachien mane omiyo no buogo Farao makapa ka Nyasaye wuok no tap gi jo Israel to Farao paro ni awe wasigu Nyasaye kwongo tiyo e ka jasiki ywak bani kikiwe jasigu riwe nyimi kaka no riwe nyimi to Nyasaye be nitie akuna kitu kama hiyo. Nyasaye golo jasiki to chien oyao pache to paro ni mayo ng'ano mana ka ruoth osetiyo awinjo kadwa na lem kodi ang'o midwaro nyim Nyasacha gar madhako ni wachna ne gimidwaro e nyim Nyasaye mano miyo Debora oloyo Sisera. Ng'o midwaro mano miyo Jael okaw nyundo gi chak mochwado go lemb jasik gi motieko. Ang'o midwaro nyim Nyasaye no awach mane tawe mane ang'o midwaro sani Rieyo Lwedo mul TV kechwa somo ni Nyasaye wuoyo kod Musa ni mondo Rieyo Lwedo we chandri gi weche mang'eny inyalo Rieyo Lwedo mapwengo matata nikech ruoth ong'eyo gimidwaro. Ana no ywak ka kuo nikech Nyasaye no ng'eyo gimodwaro to Nyasaye no chopo singruok. Wachna gimidwaro no wacha ne Nyasaye sa oromo nikech awinjo ka Nyasaye dhi woyo piny ruodh moko ne Nyasaye dhi pudho loch moko Nyasaye dhi golo chunje maricho ma jachiendo keto teko te ing'eni nyaka dhier en mana kuom to ruoth osebiro mondo goli e lwet wasigu kok jachien walemo kodi wapaki wapuoyi wadhiali wadendi glory wating'o nyingi malo ruoth in jadiera. Ang'o madachiwne dhako ni ang'o madamidi chuogni dawachne wach mane Nyasaye ing'eyo weche te kone Musa no Rieyo bade jalo Rieyo bade TV Nyasaye teko mang'eny teko ni mathoth mondo donje TV kanyo tim gimoro samo Rieyo bade no to donj gi teko mang'eny mule gi teko ni Nyasaye itimne ono ruoth ichange kuom tho marach ma jachien oketo Nyasaye gole oko kama jachien orwake itimne ono alami ka yie e remb Yesu Kristo manyalo gik moko duto. Amen. Shalom. An Bishop Nereah Mbewa.
mawuok e piny Karachuonyo ka uma skul Kandiege. An anyara Simbo Kanyikela modak Ndhiwa Rangenya skul. Anyar jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Ji mang'eny chanda ni ok winj kuma kanisa nitie. Kanisa ni Nairobi ka. Binjogo Road. Donj Kaloleni. Inya donjo Kaloleni Shopping Center. Tipenjo hall mar Jusiti. Inya donjo Kaloleni ka chief. Ipenjo hall mar Jusiti. Inyalo lor tipenjo kuma hall mar Jusiti nitie kata ka chief ma Kaloleni. Kichope hall. Donje main gate. Dhi ka ng'ama dhi e cho, kiketi piny ng'at ni cho mar hall ni kanye. Idhi ka ng'ama dhi e cho. Dhod wachiegni gi dho cho. En dhot mo ole kokoto. Donji, ibiro yudo kata bana kanyo. Arwaki. Njogo Road. Wan gi kanisa Mtongwe Mombasa. E kind NYS gi Jeshi. St. Patrick School Primary. Wan gi kanisa Mamboleo Kisumu. Wan gi kanisa Kandiege. Kidwaro wa Kandiege, biye tok landi makudi, biye landi jokudiembo. Ibiro yudo wa kanyo full double. Wan kanyo 24/7. Kidwaro wa ibiro yudo wa. E tok landi, landi jokudiembo. Joma ni Kandiege ung'e landi makudiembo. Kikia donj kanyi penji. Warwaki kanyo. Warwaki. Wan gi kanisa Rakwaro. E ka chief ka. Lor. Diko Gweno Primary. Ikalo matin tichopo iyudo kalbat moro kanyo. Donji e dala ma kalbad no dhi. Ibiro yudo wa kanyo full double 24/7. Dala ni luongo ne ka Kech Kotira. Donji warwaki kanyo. Nyasaye mahunu mundu gwedhi. Simbi Nyaima be wane gi kanisa warwaki. Nyasaye matimo ni gina nyiso tim. Imanywa Roma le biro konyo wa kodi. Kaw namba na kanitie wach midwaro wabiro tudore. 0720 40 3913. Nyasacha matimo honi maseneno. Otimini itim neno e nying Yesu Kristo Janasaret. Shalom.